Kabiro ng'eyo chal mar boma ma Nyahururu, yor wuoth ne odhi nyime kata e kar matatu ma Nyahururu ka weg matatu ne oko timo ng'anyo mane gichano. Giwacho ni ne onge twak mabende obede e kindgi kod weg matatu gi piny owacho kapok ne oland ng'anyo ma kamano. Wilfred Kimotho ma en jakoma matatu Nyahururu wacho ni kata obedo ni dwaro mar ng'anyo nitie kendo nenore piny owacho nego donjre mondo mi okaw okang' mar chik ne jogo mamonjo kendo wang'o matatu. Sasa hii issue ya kusema ati tunagoma kwa sababu motorbike zinapigana na magari, ati wanashoma, watu wa motorbike wanashoma magari, sisi kama watu ya matatu hatuwezi tokea juu ya hiyo maneno. Lakini kama ni diesel tunaambiwa juu iko bei ya diesel iko juu sana. Hiyo ikisemekana tutoke kwa sababu bei ya diesel iko juu, hapo tunaweza tokea asubuhi na mapema. Kitu ya pili ni kusema hii gari ikiharibika, ukienda kununua spare part, kila spare part imeongezeka bei mara 2. Kwa hivyo, hiyo ikisemekana tutokea juu bei ya spare part iko juu ama bei ya diesel iko juu, hapo tutatokea asubuhi na mapema. Hiyo ndio ningetaka kusema.